maga tulo manchano muoch Homa Bay ene anyuola moro e kaunti ma Homa Bay odong kod achiedh nade tok lalo achiel kuom jok marito ngimagi pile ka pile tulo mancho muoch e romo mar Linda Mwananchi Jumapil e kaunti ma Homa Bay. Miyo moyang nyinge kaka Maureen Naluanga nowito ngimane koyudo thieth tok tuo kod nyamburko mane ringo ng'we irititi e kinde mar romono. Kaka ilero kod jafwambo marwa Utino Job, tulo manyocha muoch e kaunti ma Homa Bay nyocha weyo ka ji ariyo wito ngimagi kama moko yudo hinyruok e kindeno. E kar dak Mashauri Yako e boma ma Homa Bay, wede kod osiepe osebedo ka chokore e dala mar Maureen Naluanga kuom thuolo mar ndalo ariyo. Naluanga ma bende ong'ere gi nying mar nya Uganda nowito ngimane tok nyone kod mtoka mane riembo matek e romo mar kweth mar Linda Mwananchi manobagi e boma ma Homa Bay chieng' Jumapil. Kaluwore kod tipo mane itang'e wang' jowi e kar sa odhiambo kane jotelo mag siasa godonjo e chuny boma ma Homa Bay nowuok mar dhi e menyo mare mapile. Then kufikia kitu 6 hivi mama kasikia ati rumors kuna lootings zinafanyika huko hivyo tao, so alienda kuconfirm vitu zake. Ndio dakika kidogo nikapata news ati gari imemgonga. Ikabidi niende hadi OC ndio nimwangalie. Kufika OC nikapata ka bado ako hai but sikumanage kuongea na yeye. Wakaniambia ningoje hapo nje kiasi. Then kitu kama 1 hour ama sijui kwa 30 minutes hapo ndio nikaambiwa amepass. Alinipigia simu kitu saa 12:30 akaniambia ati town ni kubaya nikae kwa nyumba. Alafu ikifika saa 2 nikapigiwa simu ati amekufa. Nilishangaa sana. Hatujui ni nini ilifanyika hapo. Juu hatukuenda kwa the scene, tulimpata tu hapo kwa muchari. Miyo mabende ni kod nyithindo ang'wen ne en chiliel kendo ene mane en geno mar nyithinde ang'wen go. Anyuonde to wacho ni inyal bag ik mare e piny libamba ma Uganda. Wira ni anyuola mar wuon pargi okichore gi chien e chenro mar ik mare. Guy who came told us that at their family they have problems. They are not cooperative. They have some problems, many problems. And if it is possible, we can take the body to Uganda. We say no problem, but we need an assistance because you have not paid the girl. The girl is here. We don't know whether you can adapt the girl. Tulikuwa tunatarajia mwili yake itapelekwa huko mahali penye alioleka, na huko mahali penye alioleka Western ni kama wamekana mwili, hawamekuja hapa na wamesema hawamchukui tena. So amekujiwa na familia yake kutoka Uganda, ndio wamemkujia, na hao wenye wamemkujia kutoka Uganda pia ni kama wamekwama, wako na shida, wanahitaji usaidizi. Walikuwa wamekuja kuhudhuria mazishi lakini wamekutana na hayo yenye wamekuta, ati they have to carry the body back to Uganda where the lady was born. Seche malwasi medo kue, anyuola ni ok bibedo kod pek kende, nyithinde ang'wen odong' kiye ka jotelo pok oloso e wachne. Anyuola ni pod biro ting'o pek mar sanduk ma ok dhi ting'o ringre min nyithindogo kende, to nyaka lit e wi tho mar dhano e yo ma ok odhi kare. Otieno Joab, Ramogi TV.